wachni mogik ka watieko kaachiel kod pachi kotudore koda ote mabende joneno magwa nochwalo. Erokamano sana. Mogik anyalo nyiso waheshimiwa. Please, let us push Wachmar development funding mondo obed enshrined in constitution. Mondo wabed gi autonomy mar county assemblies. Mar ariyo, adwa kwayo MCAs to kata gi other member of parliament, senators, governors, mondo watiyo negi jopiny with all honesty and fairness. Wabed available, wabed gi jogwa nikech ne gierowa to gierowa to wan be ochuno wan be waergi alafu watienigi. And then mogi kabisa watch oversight ni be nyaka watime. Koro governors nyaka gi understand oversight and role to it should be a friendly fight. Kawa oversight gimoro dhi konyogi nikech maybe what we are talking about kata gin gikia lakini ka gitimo their homework inyalo yudo ni kumbe nitie director moro kata CC kata chief matimo mibadhi moro kamoro. So let the governors know that oversight and tijwa and role to watime nikech it is enshrined in constitution to obed friendly fight. No, it's not ati koro ka atimo oversight koro I am your enemy. I'm not your enemy. I'm just doing my role.